Ramogi wadhi nyime jagoro mongirore migao mar arita kwe Dr. Omollo kod ogai mar obila Douglas Kanja okonigi segoyo okang' maro matamalo 55 mar keto tim lokruoge mabero lwasi mar obila ma pacho ka kotenore kod ripot mar aput manochuogi kod jang'ad bura maduong' machon David Maraga. Kagiloso kod ute mag fombo Nairobi, Omollo lero ni moko kuom gik magirango sani en timo lokruok moko mag chike manyalo biro tayo kaka obila choko neno kendo chwalogi e doho e konyo yalo buche. Romo mane okelo kanyakla kidienje duto mochwe kom kod Kanja oyango ni pod gin kod nok mar omenda e chwalo tijegi makare kaka katiba dwaro. This is where we have a bit of institutionalized the modernization program and also funding. We are at about 55% in terms of implementation of those reforms. Lastly is the progress that we have made with regards to amendments to various laws, legislation as well as regulations and policy. And the bulk of these bills are either at the public participation stage or awaiting tabling in Parliament, so that then we can align a lot of the issues. So whether it's the issues around the forensics in terms of evidence, whether there are issues around public engagement, how to better manage crime between the services, but also the oversight institutions that are responsible. And we are looking at just closing on the less than 40%.